Pasaroja ne weche mag tuke ni joloch nyadi 21 e tuke adhula lig maduong' pacho ka endi Gor Mahia oyiero Leonard Martins Niva kaka kocha manyien kendo biro kao kar Jonathan McKinstry mane owuok e klabno kadhi tayo tim maduong' mar Gambia. Niva ma en ja higni 38 wuok e piny mar Brazil ka e tije mar kocha osetiyo gi clubs kaka Vipers Sports Club mawuok e piny mar Uganda, Yanga kaachiel gi club mar Almeric mawuok e piny mar Sudan. Kocha no biro konyo gi jatugo, ibro konye gi jatugo machon mar Gor Mahia Zedekiah Ziko Otieno kaachiel gi Michael Nam. Tich mokwongo mar kocha manyien en tayo Kogalo e tuke mag Sekafa Kagame Cup mibiro bagi kind tarik 8 nyaka 22. It's a great honor to take over, this giant of Kenya, also this giant of East Africa. And also I'm sure that we are going to try our best to put Gor Mahia in a better level of the African football, African continent. And of course that I would like to say thanks a lot for the Mr. President, Mr. Hatcher, also for the official members for choosing me for this great opportunity.